Jatend duond bura mar DCP Gachagua onyiero lokruok ma jatend piny William Ruto wacho ni osetimo pachoka higni 4 ma osebedo e jatend piny. E twak mare moyiedhi e log tich mar duond buche DCP, Rigathi wacho ni jatend piny William Ruto tiyo kod kembe maoko kod ma pachoka yako mwandu jopiny kod medo osuru. Cynthia Onyango chakono wechegi gi ripodni. Bang' tucho kor od maling'ling mar obila kod kar jot mar jatend piny, kendo lieko weche mopondo ne jopiny ma ok opuodhe kod sirikal, jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua tinende ochako mako amen kod dongruok sirikand Kenya Kwanza, mowacho ni nyilni gi oko to iye poth ma ok makre. Udu apis jatend okwach kich Mohamed Amin mowacho ni sani oweyo tije mar nono jonjore kod chiwo arita ne jopiny, to olokore itiyogo e kodo jonek, jonjore kod gige maundu ma itiyogo e nek, sando ngima jopiny kod njawo arita kwe mathurka ahinya ne jogo mobalo kod sirikal. The rule of law has been suspended in the country. The DCI director, Mohamed Amin, has been deployed by William Ruto to provide cover-up of extrajudicial killings and abductions in the country. I've just been told that the 2 police officers who were mentioned in the death of Dr. Victoria Mutiso, they were arrested and released on orders of Kipchumba Murkomen. They were never taken to any police station. I've just now, on my way here, been informed that the DCI has facilitated their relocation to our neighboring country, Uganda. Gachagua bende ohobo kor dongruok mar sirikand William Ruto, mowacho ni oketgo jopiny gi kihie to rumo ka ben dag. Even the trees at the gate of State House have been cut. Is this still part of the growing 15 billion trees? Opedho neno mare singo mar gero dag pi madongo thurka kaka nosingi kod sirikal, lek manyaka sani owacho ni choko buru e manifesto mar jatend piny William Ruto. 50 mega dams across the country were promised. 200 medium-sized dams across the country were promised. 1,000 small dams were to be constructed across the country. Unfortunately, all we see, no dam. All we see is our president visiting other countries like Ethiopia to witness the launching of their dams. E dongruok mar uchumi mathurka, Gachagua twenyo ume ne chenro mar sirikal ahinya usuru michoko mar konyo gero ute manengogi oyweyo kod okumba mar thieth mar SHA, mowacho ni goyo fuke jopiny gono to duoko mar choko mare ndhim kamuch ng'amo denyo. They promised to build 250,000 houses every year. This was a promise. However, 4 years later, Mr. Ruto has fashioned and turned this into a conduit to steal public land and be the sole supplier of construction inputs, cement, steel, tiles, nails, and MDF panels. Kata bang' bedo achiel kuom jogo manoloso sirikand Kenya Kwanza, Gachagua ochayo chenro mar sirikal kedo gi mibadhi, kowacho ni jatend piny William Ruto e jatend jo mibadhi matiyo kod kembe maoko kod mago ma pachoka, ithiro chumi kod daro joket mwandu e kembe madongo. Mr. William Ruto's 4 years in office has accomplished a mission of driving Kenyan entrepreneurs out of business. Contractors are out of business. Traders are out of business. William Ruto has captured all businesses and he is in competition with the Kenyans that he leads. He has used his office to flex muscles on traders. Where he has not pushed, his conduit CRBC has come in. Mr. William Ruto has investments in virtually every sector of Kenya's economy. E twak ma okawo thuolo mohewo sa achiel kendo dendo ni Ruto e hike mar 4, Gachagua omako chung' ni kweth maketo sirikal tesre ni kod le kod chenro mabeyo ne jopiny mohewo mago ma sirikand William Ruto osekelo pachoka. What happened to Buy Kenya, Build Kenya? Or is it Buy Kenya, Build Ruto? Other national assets, such as the new KCC, Kenya Ports Authority, and Kenya Airways have been strategically targeted for sale. What is the rationale of selling our heritage? Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi.